Machiegni kendo nyako Ramogi. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti okwedo mokalo weche tulo moro mabiro kelo ng'ukruok e sikunde kotudore kod weche mag ng'anyo ma Azimio osebedo ka chwalo pacho ka. Kano wuoyo e sikund nyiri ma Kadhiani Girls High School, Wavinya nolero ni sikunde mantiere e kaunti no biro timo maber mana ka nyithindo keto luor gi somb gi mbele. Wavinya Ndeti ne wuoyo nyasi mar dhialo nyithind sikund no mane otimo maber e penj ma higa mokalo e seche ma koro gidhi mbele gi somb gi mbalariany mopogore opogore. Being rewarded, sio? Haya basi. I believe that it's a time of pride to manifest. Our children spend time with the teachers. We don't take you for granted. We appreciate you and your good work being led here by Madam Principal. Asanteni sana kwa kazi yenu nzuri mumefanya. Wazazi pia, thank you so much for supporting the school, because the school cannot move without you. I condemn any violence that disrupts schools. Okay? Any violence that disrupts schools, I condemn. I want peace for my children when they're in school.